mondo miyo kony joringa. Kawadhi nyime Ramogi bende iseparo ngima ma kiny mar nyathini ma wuoyi. Bese kete machiegni mar miye puonj moromo. E aput makende moketi mar jiwo ngima nyathi ma wuoyi, jonyuol okwa mondo ket maino mar bero kendo rito ngima nyithindogo ma osejwang'. Jafo mar Dalinta Ouma lerono mathoth. Julius Kipngetich, mane en wendo maduong' e aput moketi mar jiwo ngima nyathi ma wuoyi, olero ni e kinde mane ikedo ne ngima nyathi ma nyako, mano mar nyathi ma wuoyi nothirno kendo ketho ratil mar ngima ji ariyogo. So here today we are having the boy child who's been challenged by a more educated woman, and because of that education she gets a job that probably is more paying than the man. Wach ngima nyathi ma nyako bedo mamalo moloyo mar ma wuoyi bende owacho ni sani osekelo piem ma ok ni kare dak. So the household now has two incomes which should be celebrated, but those two incomes have challenged men significantly, and the man of the house has shrunk. Ewi mai jonyuol onyiso ni gitayo nyathi ma wuoyi kendo giket gi machiegni e tayo ngimagi. Parents, I think at some point we lost it. We tend to think that the boy child is strong enough just to be able to manage himself, but in the course of it we lost it. And also I think that maybe as a society or as a nation we equally lost it when we began by having initiatives that are meant to empower the girl child. The girl child was empowered, but now the boy child was left, and that is now the imbalance that we've noted in the society, and it is affecting everyone. It's affecting them, their learning, it's affecting the families setup, it's also affecting the entire society. Silvano Susuru, ma en jaod bura, bende noyworo nyasino konyiso jonyuol oket maino e bedo e ngima nyithigi kendo gitim gik moko kanyakla. It's that they can only be boys once. Your son is your son, but it can only be a boy once. You know, you'll not go there work for 20 years and expect to come back and find him at 5. He'll be 25. What did you do when he was 5? Omedo ni chenro marieyo nyathi chakore higni momondo mag nyathi omiyo janyuol nyaka neni otaye makare. Lose your child from the age of 12. They start learning from other people. If you have to engage in corporal punishment or anything that you've got to do, any set of punishment, you only do it between the age of 1 to the age of 12 or 13. Beyond that age, society teaches your child. So it is the prerogative of a parent to be deliberate, intentional in parenting of a child. Nyithindo ma yawuoyi ma ok odak gi wuonegi bende oyangni kale midhiero modhuro. The fact that the boy's child have been missing the parent, the absentee dad who has not been there, that has come up. The influences that are picking from the social media, the influence that they are picking from the peer pressure, that is what seems to be what is just trying to guide them in their growth trajectory. Omiyo jonyuol nigi ting' mar neno ni nyithigi odongo e yo moriere kendo nego giket maino maromre e miyo nyithigi ngima maber. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Dalinta Ouma, en ote mageno ni chopo ne jonyuol duto mar konyo e tayo nyithindo duto ma yawuoyi kaachiel koda mago manyiri. Ote ni kae Newton Onjes wacho ni jo Amerika osechopo pacho ka manigi Ebola ema ng'ato pod wacho ni tutam be wan safe e lwet sirikane. Mano ote mar Newton. Raywood Ageng'a wacho Ramogi ler teini machongo to kicho ero gadake. Koro sirikal onego kel ne jopiny teini manyasani e centers e pacho ka. Neno ka ote mar okise wacho ni kanya duto wan marach kabisa jotendwa koko to gitero dala kang'eyo gima indiko kanyo kowuok kanyo makare nyaka Ramogi wakaw yo machuoka pod duogi weche mamoko. Chenro en marang'ich welo. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owargachi. 111
Jumapil, sa 12:30 odhiambo.